Jatend piny Kenya William Ruto oseyo jalupne machon Rigathi Gachagua makwede kendo oseyo chenro mage. Ruto medo siemo Gachagua ni oonge kod ajenda makare mag dongruok ne oganda jomasawa. Nowuoyo e kaunti ma Nyeri kama onyiso yie mare ni obiro kawo kom tend piny Kenya okinyi mar chieng' yiero kaluwore gi okenge ma oseketo mag bero ngima oganda jo Kenya. Ni kweli ama si kweli? E mano machal ka yo mar chako uso ajenda mare nyadichiel kendo e alwora mar God Kenya ne ikruok ne yiero mabiro. Jatend piny Kenya William Ruto oseyo jalupne machon Rigathi Gachagua ma owacho ni mine chilo kendo oketho nyinge e alwora mar God Kenya. Mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta. Si nilikuja hapa mara nyingi. Uhuru Kenyatta akiwa amenituma. Si tukajenga urafiki. Na urafiki hiyo italetwa Kasheshe na mtu mmoja. Hapana, hapana, hapana. Nonenre ka gima olando ne Gachagua ni osechako rakore kode ayanga e yor siasa e alwora mar God Kenya. Jatend piny oseyo ywak Gachagua ma owacho ni chalo mar ogwal to ok bi mono dhiang' modho. Olero ni ok obi nyalo geng'one ka ento oonge kod ajenda ne jopiny. Yani ati huku ndio Nyeri, huku ndio Karatina, ati huku ndio Mathira, na nyinyi ndio haya. Watu wa Mathira mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Ati tamu ni ngapi? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Mathira hoi! Mathira hoi! Limbe ma kawuono mar jatend piny Kenya e alworano mar God Kenya chal ka gima oduogo e paw siasa jatend duond bura mar chama cha Kazi Moses Kuria mane nenre ka gima nosewuok e sirikal bang' gwe tao e kinde mokadho. Hapa mbele watu wanakaa kwa meza. Mimi ni mtu ambaye anasafiri. Watu wa kule kwa Wajaruo wanataka kukaa kwa meza. Waluhya wanataka kukaa kwa meza. Watu wa Coast watakaa kwa meza. Hiyo meza itakaliwa bila sisi. Hii jeshi ya tutam nitaipanga inyoroke. Mimi hapana wa tutam, mimi ni wa four term. Mimi ni wa four term. Unanisikia? Four term. Hapa nimejenga makanisa na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa nimepanga maendeleo ya barabara pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa tumejenga masoko na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, ati kuna mtu anasema anaweza kunitenganisha na watu wa Nyeri. Mimi namwambia hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Jatend piny igeno e kaunti ma Samburu chieng' tich ariyo mar keto ayanga chenro mar nyota ma geno siro rawere thurka.